when the economy was beginning to peak, emane bank yudo kuchako keto hema kor barabara kagi sayo mana ji ni kauru loan ka. That is also a good indicator ni karegidene. King'iyo exchange rate dollar omoko at 129 sani almost a year. Manyiso niya ntiere fundamentals moko mwayudo. King'iyo the last 1 year pok waomo chiemo koa oko mane winjo ni kene jok moko kech okayo kia watimore godo kamach. Koro aparo ni opoko chopo kama wadware kaka jopiny. Uzigo mar janyuol pod nitiere weche moko ma pod chendo kaka mag health, nitiere kaka weche mag school, kaka for example the funding model manyo dhi e kotni, nitiere a few things ma pod onego losi. Koro wan kaka jotelo onego to what is the right solution to wachiwo. Kich economy ni kodhi improve to konyowa to konyo jopiny ma kawaida. Okay. Edi ng'eni nitiere wach moro ma be Mark nokelo kaendi ni koro nitiere lemo moko modhi yudo e komiti kae. Kata imbe nyingi osewuok kamoro ka lemo moro biro iri machwe. Lemo gi konyo jopiny nang'o to konyo gi tich nade. Ka koro gol jomoko miwacho ni mchochungi jatend piny Kenya machon omiugi. Gidhi konyo nang'o? Erokamano ahinya Trevor. Mariko mianyiero matin. Sirikal temo gimo maonge pesa, maonge budget. Awacho ni ginyalo tiyo gi pesa ma pok okete budget. Let me clarify. Sirikal nyalo tiyo gi pesa ma pok okete budget under article 223. Kasto ka gisetimo to bang'e gikele bunge for ratification. Chiko yie gi wachno. Ok ayie kode to